Gimoro ji penjore ka mheshimiwa. Nyaka gi sani komishonas ariyo e kind ang'wen mag IEBC osegwe tao. Gwe tao nyiso ni koro giwuok ka Cherera nyondiko ni anagwe tao kaka komishona kendo kaka jalup jakom mar IEBC. Jaduong' Justice Nyang'aya ne ondiko tich abich mokalo kowacho ni en bende nogwe tao kaka komishona mar IEBC. Wadong' gi ji ariyo ka. Wadong' gi Irene Masit gi Francis Wanderi. Odichieng' ma kawuono Francis Wanderi kokalo kuom okil mare Donald Korir. Irene Masit kokalo kuom Donald Korir ma en okil mare owacho ni en owuon oikore mar dhi chopo e nyim Aput ma ochuogi. Aput mochuogi ni dhi ng'iyo neno ma owach ni nyiso ni komishonas gi noketho chike kod kaka ne giketho chike kod samoro richo mane nyalo bedo kaluwore kod chung' mar gi pogruok paro mane gibedo godo e kinde lando duoko. Ji ariyo mamoko osegwe tao. Francis Wanderi owuon en pok ong'ado chung' moro amora nyaka gi sani. Ji ok ong'e kodhi gwe tao kata obiro chopo e nyim Aput. Joma ogwe tao gi po nono ni Apud ni otimo nonro nikech kaluwore gi andika manitie en ni Apud ni nyalo timo nonro ka opo ni komishonas gi odhi kendgi giwegi e nyim Aput gioro jochung' magi magino kinde kata po nono ni ok gidhi ok gioro jochung' bende ok gidhi to pod inyalo tim nonro ma okel ni komishona notimo magi ma iluwo nonro no gi neno mokeli kopo ni oyud ni adieri nitiere ketho to gindiko report kotenore kod kaka giyudo neno e wi ng'ato ka ng'ato e wi komishona ka komishona. Mae keto komishonas mogwe tao gi kanye kopo ni Apud cha odhi oyudo ni gionge gi ketho moro amora to ne gisegwe tao. Keto gi kanye. Gima timore chalo kama gwe tao kata golo komishona moro amora mar independent institution ne pend chik 251 magolo process kata mag tribunal manyo ruto jochuogo gi. Gibiro dhi magi non ka gisenono to gitero report ne ker. Kamisenene jok manyo oket kacha ka nyisi ni gin joma dhi timo kaka ruto dwaro. Tiende ni kata oler ka pamba to dhi wuok kolil kanguru. Mane emomiyo oketo joka. Ing'eyo ni judge makoro gimiyo tich kane iluongo ni Muchelule ni Ouru nowacho gi report mane oyudo kokalo kuom nonro mopogore opogore ni ng'ani ok nyal bedo judge mar Court of Appeal nikech fine olil. Apani ng'eyo kanyo Ruto donjo to koni judges ka te obi monda me muma State House kiny mabe kiny neno miyo gi adieri kose ya Kasarani. Tiende ni nyo kaka chope Court of Appeal otama tiresa osiepna kaka idware kaka dhi timoni. Mane emomiyo Muchelule tiji cha. Sama kiny gichako nonro kiny ginono mana joma oapia e mbele gi. Tiende ni kise resign koro ok nyal chak luongi kendo mondo idhi e nyim doho cha. Tiende ni ka kiny giyudo ni Irene Masit ler ka pamba ma bende ok gidhi neno en kiny iweye kaka Irene Masit. Ka gineno ni kiny Wanderi ler ka pamba tiweye kaka Wanderi. To nikech jogi koro osewuok oko koro find gi ok dhi e nyim tribunal. To kane file dhi ang'wen ka te to non gi te to yune gi ler te to ne gidong'. To an kaka ne wanene betu pogore matin. Yes. Mokwongo jogi oseketho chik through and through. Ing'eyo ni sama wawuok Bomas of Kenya nitiere jo civil society moko manoringo dhi e doho moketo case ne ji ang'wen gi. Okay? Petitions bire bunge. To kapo ni petition mobire bunge oseyudore ni nitiere e nyim doho te kaka bunge were kode sano. Iwene doho. Nikech gimwatemo nitiere independence mag institutions gi to bende ok inyal bedo ni idwa overlap mondo idonje tich ng'ama chielo. Mane momiyo doho bende ka nitiere petition mane osechakore e nyim od bura to ginyal chunge gionge power to injunct gima timore e od bura. Jogi nyocha ne kod live cases manitiere e nyim doho to gicho bire nyimwa kaka wabunge ma bende ne nitiere evidence ma ng'ato kelo ni gini nitiere court
iyale odhi nyime. Gimomiyo joge ne tiyo gi yore te mondo giyier sipika margi mane giyie golo pesa magimayo wa ji kowuok Azimio dhi lemo kodgi. Ne ging'e ni ka giseyiero sipika gi to timo kaka gidwaro. Sipika en lawyer, Wetangula. Mano onego bed ong'eyo ni gima nie nyim doho ok inyal discuss. To nikech nokete kacha for a reason, nodhi momuomo mokoni gino nie doho, to wan wadhi nyime gi nono gik manotimore through Justice and Legal Affairs Committee mar bunge. Ineno ka jowa mane nie Justice and Legal Affairs Committee nowuok oko. Nikech oyudo ka gini koro en kangaroo, koro onge giming'iyo, chik ok ng'i, itimo mana kaka Ruto go simo State House, nonego timre.